Hatujapata ukweli yake. Koth mapek mamedo chwe pacho ka osekelo midhiero mathoth e osiptal maduong' ma boma ma Lodwar. Laktar Joseph Epem mabende otelo ne osiptalno wacho ni koth oserucho chenro mag thieth kama oting'o chenro mag mine ma odhi konyore. Maeri e wach ma Epem wacho ni okel kod gedo marach manotim kod kambi manomiyo rak mar kongo osiptalno. E ndalo mokalo pichni osebedo ka kere mbui kanyiso chal marach mar kar thiethno. This was just a short incident whereby our drainage system was overwhelmed, but we moved in with speed and blocked the drainage, and everything is now okay. As you can see, the ward is okay. The patients were not affected actually. It was just the caretakers who were in the verandas, in these verandas of this ward that were affected by the rain and the water that was overflowing. So currently we have already unblocked the whole drainage. It is now flowing well. Midhiero mar Oula mawuok e Oranya Masaria osechako kelo achiedh nade e gwenge ma Kapuoth